Machiegni kendo nyaka Ramogi, Jatend migao mar tudruok kod lony manyasani Eliud Owalo osingone oganda jo Kenya ni temo mar achude moko donje lai mar mbui mar piny kara mar piny owacho juma mokalo ne ok orocho e yo moro amora chenro mag sirkal michwalo kokalo e lai mar mbui mong'ere kaka e-citizen. Owalo koni piny owacho oseketo kenge mag arita e mbui manano ni gima ket kod mano ok chak timre kosingone jo Kenya ni nonro mag giduto ni kare. George Bati miyowa ler. Koloso e kinde yango kenge ma migao mar tudruok kod lony manyasani osegoyo. Jatend migao mar tudruok kod lony masani Eliud Owalo kwedo weche ni achude moko ne olidho kendo thurore lai mag mbui mag piny owacho. Kendo rocho chenro ma piny owacho chwalo kokalo e mbui kolero ni temo mar achude go ne ogore Luanda. The recent incident that we had was not a case of hacking the e-citizen platform. It was a case of an attempted cyber attack. Hacking means you succeed illegally to get into a technological platform that does not belong to you for ill intentions or malicious intentions, and then you go therein and adulterate the data that is domiciled within that platform. But because we already had an elaborate risk mitigation framework around that space, it was unsuccessful. Owalo singone jo Kenya ni onge nonro mora mar piny owacho mane orochi e kinde mane chude go temo donjo e lai ma jo piny yudo godo chenro mag sirkal e mbui midendo ni e-citizen portal. Jatend migao no koni okenge mongirore mag arita oketi e lai mag mbui mar e-citizen. So I want to assure Kenyans that the data that is held by government on their behalf is secure. That incident did not lead to any infringement of the personal data of Kenyans. E wi opande manyien ma olosi e lony manyasani, jatend migao mar tudruok Eliud Owalo koni onge ja Kenya moro amora mibiro chon kod ka opande no ma okoni biro kelo yot ne jopiny e yudo chenro mag piny owacho e yor lony manyasani. We have embarked on the process of pursuing a digital identity for all Kenyans. And I want to clarify that the digital identity we are talking about is not the same thing as the Oduma number, both in terms of objective and context. Let me also clarify that when it comes to pass, we will not force any Kenyan to take a digital identity. No. The onus will be on you to decide whether or not you want to consume government services through your digital identity based on your biodata, or you want to physically visit government offices. Owalo bendo yango ni machiegni ni piny owacho dhi awayanga mbalariany machiwo tiegruok e yor mbui midendo ni Virtual University of Kenya malok tich mare dhi bedo Konza Metropolis kaka achiel kuom yore mag tego lony manyasani kaluwore kod chenro mag piny owacho. We have also managed to operationalize the Kenya National Open University, which is going to be a virtual university, the first of its kind in this country. And I'm happy again to report that tomorrow but one, the Kenya National Open University will be officially commissioned by none other than His Excellency, the President himself. And this university, ladies and gentlemen, will be domiciled at our Konza Technopolis. Each and every ward must have a digital hub. E kinde ni malek mar piny mangima oyiengore ng'eruok kod ng'eyo mag lony manyasani, jatend migao mar tudruok Eliud Owalo yango ne rowere maromo 336 oseyudo tiegruok kokalo e ajira digital kaachiel kod jitume mar nyayo thuolo mag tije kokalo e yore tudruok mag lony manyasani. George Bati.